jo wabunge moko ma wacho ni gino ginyal keto mar 1,000 nikech kia BOM teachers moko nitie ma gichulo, jopuonj moko ma gichulo. Omiyo koro ni jonyuol nyaka gol fees. No, ing'eyo kopogore gi Nyando gi Kiharu mang'eyo. Kuonde modong' ji chulo fees te nikech lunch program ni is unique. Ok time kuonde te, kata mana wan gi jirendewa mantiere Nyando ma ok yud chiemo no. Koro wan ne apwa oseleng'ore. To in Nyando gi Nyakach masika nyiso ji ni nyalo chulo 1,000, en bedo onyalo yudo chiemo. Kibedo MP, kibedo to nitiere ing'eyo MP wang'eny. To migepe gi bendo opogore. Kaka ji wuoyo bendo opogore. Osiepe bende ji bedo go mopogore. Gin gik ma wuok e budget. Budget itimo gi migawo ariyo. Mokwongo en bunge, manyaka kal budget. Kaeto wan kod treasury, command body otele, mag issue gimiluongo ni BPS, budgetary policy statement. Koro yudo ka migawo ariyo gi nyaka ti very closely. To kinyal keto bende treasury ni opog chiemo e Kenya mangima ne skunde wa duto. Mano ok dhi nyalore. But a few selected areas nyalo yudo. In fact, Nyakach kanye timo reclassification mag hardship areas. Nyakach nyodo. Meaning ni en ko present problem ne to winjore. Nikech gin bende gin gi tabu machal gi Nyando nego. In fact, ing'e sango rota gini ka. Seche ma oulo muomowa Nyando ka. Tiyudo ka jo sango ka. Bendo dara chuth. Gibende gina gi problem magiringo gi dhime evacuation camps. Koro budget ma nyo treasury osegolo monyiew chiemo ka modhi nyaka Nyando. Ema koro translate ni jonyuol ma Nyando nyaka koro chul mana 1,000 kende. Ki wacho weche mag BOM teachers. Adier nitiere shortages mang'eny e skundewa. To tich mar ndiko jopuonj en tich monego bed mar Teacher Service Commission. Mane momiyo migawo no nobedo created. Jo Teacher Service Commission ichulo gi sirkal. Omiyo kuonde ma wasebedo gi shortages kata kawuono narado gi CEO mar TSC, Madam Mitei. Ni ofise kawuono. An gi skunde ga moko ma Nyasa yudo kwayogi ni jopuonj tin. Tero ne kwayono mondo or na jopuonj mondo kanyo nitiere burden mar jopuonj monde gi board madhi chando ji 1,000 cha. Gin koro wagolgi kata sirkal yo confirm nwagi. Minewa gi barupe mag TSC. Koro gibed ni chulo gi TSC tok ni thago jonyuol kendo manyo osebedo gi ting' mayot mar 1,000. Gimomiyo aketi 1,000 osiepna Trevor. Dhier makaluo en dhier motimo pedni kuom higni mang'eny. Ogo tach kacha. Makiweyo ni jothurwa ochula 13,000 nikech nyaneno schools madhi chule te chula 13,500. Ng'ato nigi nyithindo 3-4 e skundewa mag Deika, tich bo onge go. To en ochulo siling 13,500 ne nyathi ka nyathi. Nyithindo go we sikul. Oriweye na achiel emodhiyo, modong' odhi e nam, odhi olupi kata odhi ogo lam. At the end of the day, somo mar nyathi ema important. Waket somo bed affordable ne ji te mondo nyithindo bed e skul. Jomoko wacho nania ni donge compromise quality mar education. Ng'ama no wacho ni pesa ema keto quality mar education dhi malo. An awuon kaka MP, ane magero schools. Agero negi laboratories, agero classrooms, aloko roofs te mane obedo maricho ka. Agero new classes, agero libraries. Mano tija mar gero infrastructure. Kasechiwo infrastructure chaka adhi ahead makelo chiemo mondo nyithindo ochiem e school. By the way, wacho ni dhier makaluo nitie nyithindo moko makako chiemo e sikul ni. Kinye kochako dok chiemo kendo mana e sikul. Nyiso ni dala ni marach. Mano situation makikete ng'ato no chula 13,500 ok gidhi nyalo. Koro kwa we wuondo. To chiemo ni en meal achiel mana lunch cha. En mana lunch. Ena lunch no ema important. Be ma sirkal be luongo ni lunch program. Nikech sirkal ne expect ni isebilo breakfast dala kaito wang'e chamo dinner kendo dala. Koro lunch program ni. Kuonde moko winjo ni nitiere an element of resistance. Ni jomoko wacho ni nalufu no ok nyalre. Ji wacho gino mang'eny kata mana Nyakach kucho kinyiso ji to ji nyiso ni gino ok nyalre. Asebedo gi meeting gi principals mag Nyando constituency ding'wen.
ase move around Nyando more than 5 times ka explain negi gimomiyo siling alufu no ema koro nyaka gichul kendo dhi nyalore. Ka ng'ato orwako siasa to koro wabiro deal kode kisiasa. Korwako siasa to ok daher ne ng'ato go siasa gi nyathi mapok ochopo higa mar go ombulu. Ka in koda ge problem to biya ki in wadil nikech wan gi ID wate. To we kete nyathi madwa no som kaluwore gi dhier man thurgi ni mondo mi idwa tiyo godo ni idwa tamo jonyuol ke wuoyo gi jopuonj moko manyo suppliers mag chiemo madhi e sikunde koro ing'ado market cha. Koro ni idwa tiyo gi mano to hoodwink jopuonj kata idwa insight jonyuol to jonyuol ga dendo dhire gine ma gidhi thagore gine ma nyithindgi ok dhi somo. Gimomiyo wan kod studio ka osiepna en nikech ne wadhi sikul. In isoma Ndeng'o, an asoma Wasi. To koro wan e studio ka, in ondiki ka, an abiro puonjo jopiny wach ka. Dine wawe kuyudo opportunities mane jonyuol struggle moterowa ka. De waonge ka. De ok itie Ramogi di koro kan MP ma Nyando. Of course MP te